Irio nade jahera mar page laktar en gamorna mar bedo kod odiechieng' wang'iyo kaka wanyalo bedo kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Ani luonga ni Ruth Otieno. Amor mokalo ni wendo wa daktari wa profesa wa osechopo e studio odiechieng' ma kawuono yiena mondo mi arwake. Obonyiso nyinge en wuod kanye en laktar molonye weche mage kaeto wadonje twak achiel kachiel kokwa ketho kinde kata matin. Adwani mondo mi kawi thuolo matin ibedi e piny chike iti ni to kawuono twak chal nade to en ang'o minyalo puonjori e twagni to tok twak ma kawuono ni ngima ni dhi bedo maber e yo mage ma ikawe twagni koso kapo nono ni ipenjori to en ang'o mwadwa wuoye profesa dinyiso wagi lakseche gi ni twakwa en ang'o machiegni prof. Come on. Yes, and Professor Joakim Osur anaja Ugenya ma wuok Sega. Alonye weche mag an doctor alonye weche mag tuoche madhi gi nenruok mwaluongo ni sexual health gi weche mag nyuol mwaluongo ni reproductive health. Yes. Sexual health kod reproductive health. Mano elony mar daktari marwa, mano elony mar profesa wa. Kendo di mang'eny ji penjo ganito weche mag sexual health kata bedo e achiel. Ma abende en gima onego beni wagoye mbaka. Onego beni wagoye mbaka nikech kotenore kod magi ber nyalo wuoke mang'eny kata rach nyalo wuoke mang'eny, chandruoge nyalo wuoke mang'eny to magi madwani mondo mi wageng'a. Adwani wawuoye ang'o ilonye sexual health kod reproductive health. Topic kwa makawuono nang'o? Kawuono wadwa wuoye weche mag tik mar del. Tik mar del. Mwaluongo gi dho kisungu ni body odor. Ng'ato ka ng'ato nigi tikne. To nitie tik moko mabeyo, nitie moko makelo shida. Ok be ahinya. E ot. Mamiyo ji dhaw. Or mamiyo ji ok bede achiel. Manyalo kata ketho relationship. Koro wadwa wuoye weche mag tik manyalo kelo shida go. Yes. Tik mar del wakele nang'o tik mar del kod intimacy. Yes, kako nyalo affect riwruok mar ng'ato gi jaode, boyfriend, girlfriend. Nitie jomosewe nikech tik ne rach. Ineno ga ng'ato mabor to isudo bute tiwinjo ka tik no ok nyal kopgo. Yes. Koro en a problem. Ma tik mar del nyalo kelo chandruok e Kenya. Tik mar del nyalo kelo chandruok e relationship. Tik mar del nyalo miyo kata family kethore nikech tik mar del. Ichako no kata kinyiso kacha ni ng'ato nitiere kod tik mar del. Nyakwara Mugia Jwang bende kamwachopeno isechako wuotho kodwa seche mochini ng'ato nitiere kod tik mar del mulnwa mama tena kod science behind it. Gimomiyo ng'ato nitiere kod tik mar del ang'o makelo tigni to iwacho nitiere moko mabeyo moko mabende ok beyo ahinya. Akaw ko ber ahinya wabong'ia ne gino nikech mane twakwa manyalo miyo ng'ato bedo kod tik mar del ma ok ber. So dend dhano nigi gik mwaluongo ni bacteria. Bacteria paro ni ji ong'eyo. Bacteria go nitie del te. Kuonde te mar del. Gin normal. Ng'ato ka ng'ato kikawo specimen e dend ng'ato titere lab idhi yudo ni nitie bacteria. Koro mano is very normal. But sami sweat nitie kaka sweat mawuok e dendi no bedo converted gi bacteria to golo tik. Especially sweat mawuok gima waluongo ni armpit e yuoth ng'ato gi sweat mawuok e kind bembe ng'ato. Nikech sweat mawuok kanyo oting'o gik mwaluongo ni lipids mang'eny gi proteins. Maka bacteria go convert tiyudo ni golo tik. Koro nitie mano. To mar ariyo, tik nyalo wuok kata dhog ng'ato, kata ng'ato. Tik nyalo wuok kata, e piny mar ng'ato, organs mag ng'ato mag sex go, kata kar dhi e cho, nyalo golo tik, ka ok obedo cared for. Koro tik wuok kuonde mang'eny. To tik ma idhi bedo go finally, en total mar all these. Kakoro riu gi te. Adima wuok e dhogi, tadima wuok e umi, ginywandore. Koro kore tikni. Bas, mano e tikni. Tene point mikelo prof madaher mondo mi imed yare matin. Iwacho no kacha ni e yuoth ng'ato nitiere kaka tik wuok kanyo. Kinde bembe ng'ato bende nitiere tik ma wuok kanyo kotenre kod luya, koriwore kod bacteria. To kaka mag dhok bende winjo kimulo, mago to chal nade kopogore kod mano ng'ato. Ang'o manyalo miyo tik wuok kuonde machal kod. Koro e dhog dhano ka be nitie bacteria. Nitie
Bacteria gi dholuo tiluongo nang'o ya? Bacteria en bacteria. En bacteria. So nitie kaka bacteria go convert chiemo mwachamo ka odong' e dhogi, nitie kaka gi break gi down to aruf no wuok. So en the same process matimore e armpit e yuoth ng'ato gi piny kocha be. Kata kikawo piny kocha be nitie bacteria kata e kar nyuol mar ng'ama dhako gintie bacteria go. So nitie kaka gi convert body fluids to gimiyo body fluids go golo tik. Yeah. Mano is the biological basis. Mori pimno mana matin gimomiyo ji duto te wuok luya. Ji duto te wuok luya kaka dend ng'ato nolosi, kaka dend dhano nolosi. Tiyudo ni jomoko tiere kod tik motegno mokalo mar luya, jomoko toge kod tik motegno ahinya. Onyalo bedo ng'ama mama, onyalo bedo ng'ama dichuo. Ma samoro tik ne mar luya otegno mokalo. Ang'a timore ga kesi sa inagi. So tik mwawacho mawuok e armpit gi piny kocha go, ng'eny gi chakore ka ng'ato chopo e adolescence. Nyithindo onge ga gi tik unless odhi e choo to koywe maler. Nitie kaka gichako produce from adolescence, nitie kaka ng'ato chako produce proteins gi lipids, fat e gine, e sweat ne. Ma bacteria go convert. En a natural process. To nitie joma produce mang'eny molo jomoko. Koro ki produce mang'eny, tiyudo ni in gi tik molo jomoko. Joma yawuoyi, nikech hormone mwaluongo ni testosterone, gi produce sweat no mang'eny molo joma mon. Koro yudo ni mostly joma chuo tend to nigi tik ma stronger, motegno moloyo joma mon. Especially kochakore adolescence kadhi mbele. Joma mon of course be nigi tik, but nyalo kata depende sako be. Ng'e ni sako mar ng'ama dhako nitie ndalo ma tik no is stronger. Magi duto because of hormone changes. Ng'ama osechopo menopause nigi tik ne because of hormone changes. Koro magi nyaka wang'e ni gin gik matimore ma normal. Ka ng'ato nigi tik, it is because gik matimore e del go are there. But nitie gik mamedo, wawacho ni nitie bacteria, nitie all those things. But nitie gima nyalo medo ng'ato bed gi tik. For example, ka in ng'ama dende dongo. In ng'ama dende dongo, they tend to golo aruf mang'eny nikech gi sweat more. So del maduong', surface area duong'. So to aparo ni generally be gi sweat more. Ae bacteria go bedo more nikech the area ma bacteria bedo no is more, is bigger. Koro ng'ama beda machwe in itself nyalo miyo ibede thuolo mamalo. Bedo gi mano. Gik ma ji tiyogo kaka kong'o. Isewinjo ka ji dhawe ot ni ok adwa nindo kawuono the same bed kodi nikech imadho kong'o ing'we. Nikech kong'o increase that sweat. To kong'o be miyo gimi breathe is not normal. I breathe some gik mawuok e dhogi ok ng'we the normal way. So kong'o is there. Nitie gik moko, chiemo moko ma ji chamo man gi onions mang'eny. Gik moko ka garlic. Coffee, by the way, coffee miyo ji sweat more. So iyudo ni kichamo some of those, to iyudo ni sweating no bedo more, aruf bedo medore. Yeah. But weche mag hygiene be. Weche mag rito ler, kata ler mar del. Yes. Aparo ka dendi dongo, onegi bed conscious, inyalo luokori more than once in a day, just to reduce bacteria go. Simple hygiene mag brushing the teeth, washing the mouth, kitieko chiemo, gargling water. Nikech ka gigo nitie dhogi ma bacteria go convert to kelo aruf. Changing your inner clothes. Nyocha naneno. Akia ni nen last week. Ne nitie news moro ni research moro tim. Yudi ni chuo ma Nairobi. Seche moko rwako underwear for 1 week ma okoloko. Sincerely, kata ka bed ni ang'odonge nyaka ng'we. You know? Nikech iswet ka, luya wuok ka. Gik moko to ni akidhi e choo akiang'o. Wacho ni gik moko. So, hygiene and very important. And very, very important. So, ka okin gi enough, either in hygiene mar mouth or mar
lewni maiego, iyudo ni arufno nyalo bedo mang'eny moloyo other people. Yeah? But nitie tuoche moko be mamiyo ng'ato bedo gi aruf. Ka in gi diabetes, to diabetes ni ok obedo controlled. Sugar ni malo. Iyudo ni that alone nyalo miyo ibed gi some smell ma ok normal. Ka in gi tuo mar liver, ing'e ni liver golo chilo e del, toxins. Koro ka liver ok ti maber, toxins go nie dendi, giwuok gi sweat, ibedo garuf. Tuo mar kidney, kidney be golo some toxins madhi through urine. Ka kidney ok nyal tiyo maber mondo gol gigo te, iyudo ni ibedo garuf moro. In other words, kik ng'ato kaw aruf mar del lightly. Onyalo mean many things. Kanyocha ina kare, to koro ichako bedo olokore. You should ask yourself nang'o motimore. Amedo weight, dware na luokra di ng'eny, hygiene now change, or nitie tuo e denda. You know? So it should be taken seriously. Ka ok inyal yudo explanation, or diet to change. Nitie diets ma kaka wawacho kichamogi. By the way, kata mana ring'o, ng'ama chamo ring'o mang'eny, nigi a lot of proteins in the body, sweats gi opogore, aruf medore. You know? So all those things, kanyo chionge gagaruf, you should ask yourself, ka ok en gimi nyalo explain, it is better mondo idhi oranga neni to are you fine? Kose nitie something modhi wrong e del, mamiyo ichako bedo gi aruf. Yeah. En penj laktar kokalo Ramogi TV ka wacho ni ngima en mwandu. Wantiere kod Professor Usur, iwinjo kaka olero maber tik kata rufu mar del. Biro kotenre kod gik mopogore. Yandi yonge kode tiwinjo kata ka jogo mantiere machiegni kodi chako wacho ni intiere kaka intiere kod tik moro modwa pogore. Owacho kacha ni ok en mana gik ma wang'iyo ma ok kende, to nyalo bedo ranyisi bende ni nyaka bedi ni gimoro rach e system kata e dendi, omiyo nyaka kawe gi pek ma odwarore godo. Daktari tiende ka ng'ato tiere kod arufu motegno kata tiere kod tik motegno, onego bedi odhi e hospital koko nyalo yudo ni debed ni omedo ratil oloko kako chiemo kod weche makamago. Yes, to ing'eni seche moko ng'ato ni garuf to bendo kia. Koro ka in gi relative kata friend kata spouse, jaot, iwinjo ka tinde aruf ne opogore. Kikiling, you should be able to talk. Mak mana ni kakikete be matters. Okay, nitie cultures moko, culture based an issue here. Nitie cultures moko ma aruf no is not a big thing. Luwore gi culture be. But kakiketo ni ng'ato can be very, very dangerous. Omake makakar kakikete no, wadogo bang' thuolo machuok mokalo nyakwara Ramogi Ajwang'. Injo ka gimoro racha ne jagono ma intiere godo machiegni, ahinya jagono midak godo kata jaudi kata osiepni. Idhi kete nang'o? Idhi wacho ne nang'o? Nikech wacho ni kakikete no can be very dangerous. Dangerous nang'o? Kikisud kata matin. Step into history and uncover the wonders of Egypt with View Travel in 2025. Starting from $1,467 per person sharing, enjoy 4-night full board stay, Nile cruise dinner in Cairo, explore Alexandria, Kite Bay Citadel, Library and Farouk Palace, marvel at the Giza Pyramids and Great Sphinx, visit the legendary Suez Canal, indulge in 5-star lunch and dinner experiences. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Okinyal wey ma okinyiero. DJ Comeback Selector. Tunapiga. Idwa dhao dong. Idwa gori. Adwa timo ni maandamano maduong' e Kibong'eni ano. Mama idhi ka polis timang'o. Ka yieng' tachadha. Ibiro tinde ka mondo ichaya dong. Dhano otamo Nyasaye. Ok jaduong' ba. Jensa. Macha wich kut mani kelonwa. Ibiro timo what? Waduong' ne polis. Yes, ajuri. Topic. Nyarkochia. Tich abich ka tich abich, saa 1:55 otieno. Mana Ramogi TV.
Olly, aneno ka in paro ni wan waduto kae ni wagombo mondo wabed anyuola achiel kodi. Wanyiero kodgi, waywak kodgi, to waneno kaka hera dongo e kind apaka mang'eny. Kanya kwara mama Nat ni ok bi kendi gi jomomeo, asingra ni an abro timo gimoro amora manyalre. Chakre chakruok nyaka e fwenyo wach maling'ling' mogik. Kenyni biro rumo mana kamano nikech wan ok waherre ni VAR. An abo bedo kaka jawasiki e kenyni. Joot noketie tem, wachopo e giko. Bang' ndalogi te, hera manie kind johera be biro tony. Nyaka oda mani atari ni abro weyo mago duto, nikech kulwand kaur dilo, onge ng'ato matugoga kode. Kik episod mogik mar Choti Sardani Bai, mana e Ramogi TV. Jothurwa, be usebedo gi gombo mar ng'eyo kaka cham wuok e kodhi nyaka chop kaka chiemo e mesa? Dibed ni dwaro chako pith makelo omenda, koso idwa chako pur mana mar chiemo e dala? Wakelo ni yore mag chako magi duto e chenro mar pur gi ohala. Pur manyasani kendo manigi okang' mamalo to kelo yuto mathoth. Piny olokre dhi e teknoloji, kendo pur ok en ana pur kaka ne manyachon. Kuonde kwath osedok matin. Tinyalo bet gi dhiang' achiel mar grade, tikete e ot, tiomone chiemo to ochiemo. Pur mchele ber kendo nyalo teri mabor. Ngimani be nyalo lokore gi higa 2 kende kitiye yo morere. Pur gi ohala kelo ni jopur kendo joma olony e weche pur. Chieng' tich adek, saa 1:45 otieno, kik bai. Machiegni kendo penj laktar kokalo e Ramogi TV ngima en mwandu. Kaka inyalo nyiso ng'ato, daktari wacho kacha ni en very dangerous. Dangerous nang'o daktari? Nikech adwa ni kwaka, to koro wang'iane tik mar del kaka nyalo affect, kata kaka nyalo rocho bede achiel, kata weche mag timo hera, kata weche mag hera. Stories ng'eny. Nitie ng'at mane nigi colleague ne office ma nigi tik. Chieng' birthday ne, ginyiewo ne perfume. Koro, tok ginyise ni why are we buying you? Wanyiewo ni perfume nang'o? Okia. Koro le time owinjo ni, by the way, onyiewo ni perfume nikech seche moko idum ga marach. Nobedo very annoyed. In fact, nowe tich. Nikech the way miketo ni ng'ato wach tikno, nyalo kill ego mar ng'ato gi self-confidence. Nyalo annoy be. Ji osegore ot nikech kako nyis ng'ato. Dhi kucha idum na mosina. Dhi luokri ok adwa bet but ng'ama ng'we. Mia space, I cannot sleep in same bed kodi. You know? So the way mikete, by the way, it is very important to note, ineno weche ma wawacho ka causes gote. Anybody nyalo bedo gi body smell anytime. Inyalo bedo gi smell anytime. Omiyo ka ng'at midak go nigi smell, ok en mistake ne, onegi kawe in a positive way, iwuok kode in a way ma ok demean ok kill body, I mean self-confidence ne. Ok miyo feel ni en ng'ama useless. Yeah. Manyalo miyo ng'ato feel ni nitiere kaka iduoke piny, nitiere kaka chunyi okale kod weche makamago, nyalo ketho tudruok e kindu kode. Yes, kendo nyalo kelo dhaw. Ji osegore actually. Nikech kaka onyis ng'ato ni ong'we. Adwa ni wang'iye kaka weche mag tik mag del nyalo rocho weche mag bede achiel, kata weche mag hera, kata weche mag bede achiel. Koro nikech ne wasebedo kod twak prof, yes. Ni bedo e achiel ni bende en topic ma important. Nitiere kaka kapo nono ni ok odhi ni maber ahinya, onyalo kelo ni dang'ni mag paro, onyalo kelo ni chuny ma liekore, onyalo kelo ni pressure, gik mang'eny ma kamago, miyo kata ireno bende nyaka bed maber.
So mokwongo wawacho ni ng'ato ka ng'ato nigi tikne. Nitie ng'weche mabeyo ma ka ng'ato winjo to mor, miyo ng'ato chunye bedo mamor. Mago ng'weche mamiyo ng'ato bedo gi hera. Gin important. For example, ka ng'ato oluokore before bed, keto perfume, owiro mo mang'we mamit, it makes ng'ato bedo attracted. So ng'weche mabeyo kelo hera. Nitie ng'weche moko mamiyo ng'ato ok bed comfortable. Nyalo bedo ne ok ing'we kata marach, but maybe keto perfume mamiyo ng'ato jir. So strong. Mamiyo ng'ato ok dwa sudo buti. Mano nyalo ketho hera gi mor. Ai nitie ng'weche maricho ma wawacho ka. Ma iparo mana ni necho kisudo but ng'ato. Iwinjo ng'weche ma strong. Tik mok ber ahinya. Ma ok ber. To weche mag hera ok nyal timi situation machalo kamano. Ok nyal timo hera gi ng'ama iwinjo ka ng'weni marach. Attraction mar body no is what wakes up the love. You know, what yogi senses wate to be able to be sexually stimulated. Mondi ibed ready to have sex, senses nite are engaged. Gimingweyo, gimineno, gimifeel. All those things matter. Koro presentation. And like komi chiemo. Ingeni ng'ato nyalo mi nyoyo to mi goyo dheru. Ng'ato nyalo mi nyoyo moket maber, moket flowers mango. And the same nyoyo, but iparo ni moket maber cha, mit molo moro ni. Itemo wacho nango prof, donje chuny wach. Atemo wacho ni presentation. Tiende ni oganda kaki present your body ne jaodi kata ne jaera ni is very important. Iwuok e tich, wawach ni madho kong'o, imer, dhogi golo aruf marach, imielo ajawa, iswet donge, ibiro kiswet, yuothing'we, maybe underwear ne pokiloko. Who will want to be close to you? Nitie families ma ng'ato wacho ni please anyalo nindo the next room aweni awe kitanda in good faith. Nikeche kiparo ni dwa nindo the same bed gi such a person. Nindo ok dhi teri. Nitie kaka tik marach miyo ng'ato nindo ok nyal teri. So love ok nyal bede ka ji ok gin fresh. Ka ji ok gin attractive. Nyoyo mokel ni odheru cha. Momuon gi wuoyo. You will idwa chako wanda ni to onyalo bedo gi bacteria orach kose. But kokete in another place. Nikech odheru ni en gi wuoyo ka wuoyo ni bokin go gadier kaka iworo ni chamo ichamo wuoyo kosi chamo. Adi bedo matuo. You know, our bodies, senses mawan gogi, gin supposed to warn you ni you are okay, you are safe. Samingweyo gimoro tiwinjo ka ng'we marach. Naturally, you will keep off nikeche your body wants to be safe. Ingeni ng'we pachi ni sense ni kantie danger. Ka nitie danger, adhi yudo tuo kae. So I cannot engage. Yeah? Koro mano nyalo ketho hera. Nyalo miyo ji ok bede achiel. Nyalo miyo ng'ato keep off. Nitie families ma ji dwano ni separate beds. You know? So it is very important. Ipenjo ni ere kako nyalo affect hera kama ng'weche ng'eny, hera onge. Yeah. Daktari wacho kacha ni kama tik nitiere mang'eny hera onge. Diere moro no wantiere kod chenro ka prof ma oganda ne ywak ni samoro osechewo gi jaode kata higni 2 ka jaode samoro ok asud kata kode machiegni kod weche makamago. Prof nyiso wakani kaponono ni ng'ato ok tuo to presentation itoko nyoyo e odheru kose san moket maber. Presentation prof koro wagole e nyoyo wakete kuom oganda. Joma chuo onego bed ni gi present themselves nango. Joma mine onego bed ni gitimo presentation ni nango. Koro unfortunately kaka wawacho joma chuo because of the nature mar kaka dendwa olosi, testosterone and other things, waswet more, wan gi luya mang'eny molo joma mon, kendo luya no miyo tik bedo ma strong.
Unfortunately, don't ng'e ni kirango kata girls schools gi boys schools. Unfortunately, despite ni waswet more, iyudo ni mon are more clean. Gi tend to luokore mang'eny molo chuo. Koro ng'ama dichuo nigi shida nikech oswet mang'eny to luok be ok odwa. Double tragedy. Yeah. So maybe the first thing joma chuo waluokre uru. Just shower once a day karach. Change your inner clothes. Keep hygiene, self-care, and very important. Mano biro medo love a family. Ineno families machon, awinjo ni cost be gino timore. Ka ng'ama dichuo donjo to ninyisi love tinyisi ni pi ready dhi luokri. Aparo there is something there magitemoga wacho ni and important before we proceed dhi ane mondo ibed clean. Yeah. Oh, wach moro kata jothumo were ni pi oseketi dhi luokri. Karo kenena wach magi gin weche mag rito daka, weche mag rito hera mondo mi weche mag ngima obed makare e kuonde duto te e family ka a. Very important. And you can still show love by miyo ng'ato pi odhi oluokre donge. Mimiye mo gi perfume owir maber. Ine ming'e gima idwa loso. Ikonye kata wiro tiendege. Donge. So it's important. And now that you talk about tiende be, it's another source of smell. Tielo. Nikeche warwako socks, warwako wache ma closed, wawuotho the whole day, wasweat kanyo. By the time wachopo dhiambo kigolo wuoche. Jiringe ot. Dadi amerudi. Ot ng'wete. So even taking care of that, kin kichio kinyi, idwa rewind the same socks. Mana is another source of smell. Yeah. Mama go bende nyaka ngi eyo makare. En page laktar ko kalera Mugi TV ngima en mwandu tik mar del nyalo kelo tungni e ot, nyalo kelo pogruok kata nyalo miyo ji ok bede achiel kaka jomoda kata jogo mantiere e hera. Prof onyiso wa kata ntiere gik mang'eny manyalo kelo, nyalo bedo tuoche, onyalo bede kaka chiemo, onyalo bedo kaka iritori hygiene ni inowuon, onyalo bedo bende kaka hormones chale dendi ainya joma mine bende kod joma chuo kaka wantiere kod hormones ang no gola tik mopogore opogore. Tigigi owacho ni nyalo kelo chandruok e family. Prof daher mondo mi wang'e ne presentation mar joma mine bende nikech gini en koni gi koni. En barwa bar broad based. Yes. Aparo when we cover about hygiene in both ways. To joma mine gin gi sako nitie ndalo ma hygiene is even more important. Ndalo ma ng'ato neno remo. Chenjo pad pio kaka dwarore is very important. Nitie joma bedo gi discharge ma is abnormal. To ng'we be. Tinda neno kiuso panty liner ang'o. Just to take care of that. Mondo at least to absorb, then inyalo luokri bang'e. Nitie gima wamama ohero timo iluongo ni doching. Doching matiende ni iguom, iluoko duong'ni ang'o. Sometimes omedo shida. Nikech the body cares for itself. Kichako keto pi gi sabun gang'o, jomoko biro keto jik. O change that environment mar natural birth canal. Tiyudo ni ichako bedo gi discharge ma ok ni kare. Manyalo bedo smelly be. Inyalo kata chako guonyri. So self-care, luoko kanyo ahinya is also dangerous. Luoke ahinya? Luoke miketo pi e iye, tiketo sabun tang'o. Gik mopogore opogore. It is not, the body cares for itself. Del onge kaka rito del. Yeah? Kaka ritore. Kaka ritore. So overdoing it is not good. But generally, the same things mwasewach about ng'ama dichuo. Apply gi ng'ama dhako be. Ing'e ni tinde ji dhi tich ji te. Nitie kata joma mama mabe tie construction site. Mabe sweat. Nitie joma dhi e puodho. So sami duoge ot, ise sweat, kuonde ma wawacho ka, timo luya, golo harufu, hygiene and important. Kapo kaka uyueyo prof, mondo mwayude weche manyene yo machiwo ka. Akane waiko chenro ni ne nawinjo comment moro. Ni nitiere joma mine moko kata joma nyiri moko mohero tik ma strong mar joma chuo. Okang'e adiera mantiere kanyo, to okang'e ni en turn on.
ok ang'e adira mantiere kanyo. Wakaw yueyo bang' thuolo machuok waboduogo to mane mwabro chako godo. Ka waduogo kwa chako gi mano wadhi yaw line namba wa mar simu wadhi ketoni e screen mari. Namba wa mar SMS en 236 chakoro ote ma ka waduogo to wachako godo mondo wang'e ni weche mag muya marach e kinde mag hera kata tik mag del e kinde mag hera kata family kata Kenya kikisul kata matin. The moment you've all been waiting for. Welcome to a world of endless kids entertainment on View Sasa. We'll arrange a new secret meeting. Now I understand everything. Pretty awesome, right? That is so cool, man. And it's lots of fun. This is the ultimate destination for your kids' learning, fun, and enjoyment. The greatest meal ever is ready for oven time. That's right. Let your kids enjoy unlimited entertainment only on viewsasa.com. Ukitaka kupata miguuni pake Yesu kama sikiza tune yako, bonyeza *811*401#. Kumbuka, Skiza na Citizen ni nyumbani kwa wasanii wote. Kwa Ramogi. Regulation occurred through Gimilu public participation. Be ikori mar donjo matut e weche madongo e Uganda wa. Mibadhi ma wuok e NTSA ng'eny seriously. I have to say this. Wanono weche siasa kod weche mamulongi ma jopiny. Sama gigo nyaka japur. Nikech japur ni obro puro kande ni otere kanyo. Buch jopiny en kama wamiyo pek paro kachiel kod nonro ma intiere godo. Wan gi chike mabeyo matayo gigi waduto te. Ok diang wachnya every time ka ng'ato dwaro to waloko chike. Nyinga Trevor Ombija jandingo panga jonyakach dendo nombija taya nyakwar guok kocha pesa. Wanere kendo. Tich adek ka tich adek, sa adek otieno, mana Ramogi TV. Koro winja Doli, aneno ka ini paro ni wan waduto kae ni wagombo mondo wabed anyuola achiel kodi. Duto teka unusiye gi wachno. To ano kabibet ka ikinyuome. To kate arus mare ano kabibiro. Wuok tich mabiro, sigana manyien chako. Ere kaka ini nyalo timre gosipna malich kamae. Kosiparo ni en mana kende ka. An kamoro achiel kode. To joma ni kae te bende ni kode. En chunje adek. Osiep, hera, koda timbe andhoga makelo chwanyruok. Koro onge kaka arus ni nyalo timo. Maye yawa. Ikrine wuodh Parineti. Sigana manyiso kaka inyalo tem paro kod lek ma ng'ato nigo. Kendo yiero nyalo loko gik moko duto. Parineti. Chakre wuok tich, mana e Ramogi TV. Kik bai. Machiegni kendo penj laktar kokalo Ramogi TV ngima en mwandu. Waseya online ka intiere kod penjo moro amora ma diher mondo mi penji profesa bro duoko kae to bende nyalo runwa ote kokalo yor SMS. Namba mar SMS en 23600 tik kata muya manyalo wuok kuom ng'ato e kind jogo mantiere kanyakla. Bed thuolo nikech ka ema wakonyore. Prof wacho kacha ni nyaka wang'i ler mar del, nyaka wang'i ni en ang'o manyalo bedo ni kelo chandruok. Nyalo miyo ni ng'ato golo tik, onyalo bedo ni ratil mar del, tuoche kaka mag skari kod weche ma kamago. Prof, ne wang'iyo kacha tik motegno ni nyalo bedo samoro tanon kata nakete nao. Ipenjo ni iwacho ni nitie joma mon ma wacho ni
tik mar ng'ama dichuono ema tan gi on. To nitie tik matan ng'ato on, to nitie tik matan ng'ato off. Nitie joma nigi strong smell, yani gin gi tik ma otegno, to ok en tik marach. Yani ka ng'ato motegno to krach. okokalo tiwacho ni ng'ane donge ema niga gi tigno, en gi natural perfume ne. Mano is okay. But nitie moro ma miyo ng'ato bedo turned off. Ing'e ni at some point evolution mar animals, tikno was very important. It was the way ma ng'ato ng'eyogo ni someone is on heat. Podi guogi ni kode. Guok ing'e ni nyalo smell ka guok moro ni e heat at a very long distance. Modhi magirom. Ka gitiyo gi gima waluongo ni pheromones. Pheromones go gin tik mawuok e del to gin stimulating. But human beings no lose that sense. Although podi ka ng'ama dhako nigi ovulation, the smell tends to be more favorable kuom ng'ama dichuo. But it's not that strong mamiyo ng'ato ong'e easily. Yeah. So tik ma strong can also be good, ka en a good smell. Yeah. Jomoko be wacho ni to kara waket perfume. Anyalo kawo simu prof kiyiena kapok wadhi nyime. Aida, hello, penj laktar. Awinji. Machiegni? Awinji. Kwayo numedna duond Aida matin mondo mi awinje. Awacho niya. Ka osiepna ni godo gi muya marach. Ka osiepni nigi tik ma? Marach ni. An danya yude. Okay. Openjo ni ka osiepni kata jaherani nigi tik marach. En bende onyalo yudo tik marach no? Luwore gi gima kelo tikno. In fact, nitie research manotim mawacho ni kidak gi ng'ama nigi tikno, inyalo bedo kode in be after some time. Nikech wawacho ni bacteria ka ma ng'ato bedo gogo, ema kiswet to miyo gitan sweat no to bedo tik. Ka hold each other, kiss all the time ang'o, bacteria go bedo exchanged. So nitie tik manyalo bedo past. But again, depend gi kaka ng'ato en hygienic. Nikech most people bang bedo together, gidhi luokore, ok gi maintain bacteria ma gi acquire from their friend go. Gik moko ka discharge ma wawacho ka. Maybe nitie discharge mang'we marach, oting'o bacteria. Koro ka osiepni ni kode, to ubedo karachiel, dongi pass the same discharge, the same bacteria go, wadube nyalo bedo kodgi as a result. Yeah. Ma point machielo mabe winjo kikelo ni en tok bede achiel, to kaber ndalo duto te onego bed ni jiluokre mondo mi oduok bacteria piny. Anyalo kawo simu prof? Hello, penj laktar. Hello. Machiegni? Na baraka ndalo kuja simu. Penj mara ni ya. Alama kelo ni maraka ni kilo ka. Yara ni ka bra. Jaudi? Awacho ni ya. Yara ni ka rudo lake maler. Ndikaga kielo ka eti. Ukudinga jaga kani kile kabisa. Angoma kile kia ni kusowaje kuandana kama ikona bacteria ni yote kabisa ni kile bacteria ni. Okapar ka winje malera. I'm not getting it. Hello. Wawinji? Na watemea. Angoma kile bacteria ni kusowaje bacteria ni ndio kae kitu wewe utaguta kwa dakika hii. Bacteria Magdel. Bacteria Magdel. Bacteria Magdel go gin very normal. Ng'eni bacteria ni everywhere. Ni puonjo waga primary ne wawerga ni we are everywhere, we are the germs. Gin everywhere, pien del everywhere, gin tie, dhok, gin tie. Koro mano is normal, en nature. Nature, the way nature works. One the bacteria go everywhere.
Koro gima timorega en ni emomiyo waluokore pile. Ka ok iluokri to gimedo gibedo mang'eny, tik medore. Koro iluokori pile mondo iduok gi piny. Igol luya be, ai iduok bakteria go be piny. Erokamano ya Prof. Ne wantiere kama ne wamake godo, kanye madwani mondo mi wachake, kendo kanye madwani mondo mi wadugi e chien. Ne wang'iyo kacha weche mag bedo e achiel, kachiel kod ti. Kaito ne ayudo penjo machielo, e ita ka ni nitiere joma chuo moko ma bende thothne ohero ni gibedo achiel kuom jowutegi seche ma jowutegi neno malo. Debede ni system kako lokore no tigno ema yuayogi, ema attract gi koso, to bende en healthy, bende en gima kare monego bende timore, Prof. Gima seneno en ni joma bedo achiel ka nitie remo, mostly gin ga, ok en ng'ama nie regular relationship. Ok en dhako gi chuore mostly. Gin joma maybe odak apart, long distance relationship, giromo kawuono, periods nitie, to gikia ni gitim nang'o, then they go together. In fact, nitie joma biro e osiptal mang'eny mawacho ni ng'ani biro to kawuono kiny periods nabiro miya yath mondo kik ayud periods, gik moko kamago. So otimorega ka relationship and such that ji oromo abruptly. Now, ji mang'eny osebedo gi waluonge ni period sex, gi sex during periods. Ok en dangerous except kachiel kuom jogo nigi infection. Nikech ka in gi infection, assume ni ng'ama dichuo nigi infection, to in a period to bedo gi sex. Infection no can grow very fast into inner organs, may you ibed very sick. But ka ute uonge gi any infection, then it is fine. Nikech ang'e ni nitie joma time. It is one thing people do. Ma iwacho kacha ni ok inyal wacho no rach, en mana ni kapo nono ni otimore, to in gi infection, inyalo bedo gi shida. Yeah. One of you nigi infection. Iwacho kacha ni geng'o ber moloyo thiedho, daktari. Wadwani mondo wang'eng' ma obiro ma tek ahinya kata marach ahinya, nisewachonwa kacha ni nyaka ine ni luokori kaka dwarore, ka ber to karach mogik to dichiel e odiechieng', lepi ma iye nyaka iwil kendo nyaka luok maber mogi e chieng' magituo maber. Ka ber go gi pas. Number 3 ni wacho kacha ni kapo nono ni en moro moki understand, nyaka itim assessment, nyaka ing'e ni to en ang'o manyalo bedo ni timore e dendi. Kanya makoro wachope, Prof. Waseweyo mag del gi duto te, waseweyo mag luok gi duto te, waseweyo mag hormones gi duto te. Ng'ato ok understand gimomiyo ogolo tik kata gimomiyo dum marach. Obiro iri kaka laktar, thothne timo diagnosis nang'o? So kaka wawacho, of course wadwa ng'eyo ngimane, gik mochamo, kong'o momadho, ndawa momadho, anything manyalo bedo ni kelo aruf. Change in lifestyle. By the way, stress, bedo gi stress in itself, med aruf. Mar del. So maybe en gi some stress mochako obiro yude, ng'ato mon, things like that, or sit exams, en gi stress. That alone change the way the body works. Iyudo ni smell no bedo stronger. You sweat more, ibedo gi more bacteria, ibedo gi more smell. So ka ng'ato biro will assess, abiro assess all these things, mondo ang'e ni to ang'o madhi mbele ngima ng'atni. Then nitie tests mitimo, kaka mag diabetes go, checking liver, kidney. Wanyalo make kanyo mondo akawie simbe Elizabeth. Okay. Elizabeth, hello, penj laktar. Hello, nyadi. Machiegni. Asemanyi merwa. Isemanya iyuda. Awinjo kalo del kanyo. Andame machanga. And at shida ka better tell it. Ka? Better tell it. When you're right, I didn't know ka wacho no. Koro ugi. Koro yudo kaka dhi luok to samora force gi lweta. Koro ka force mondo mi aluok ta wuok ko ng'inore. Koro
kon mondo daktari pimna ni nyalo bedo ni en ang'o nikech asetiyo gi yien sasa moriwore gi wabedo achiel gi dichuo to amanyo yath mawiro. Koro ayudo ka gini osedhi too much. Koro ka chaka donjo, koro ka donjo to ayudo ka en gine madhi mbele, amor sana. Erokamano ahinya Elizabeth. Profesa dhi konyi, sawa sawa? Onge wach mama narito. Gi discharge. Sasa mubede achiel gi jaode to bedo gi discharge no to gwonyore ma sasa mubede achiel to nyako manyi yath mowiro chandruok nyalo bedo ang'o. To ka ok obede achiel gi jaode be nena sawa. Mano gima waluongo ni candidiasis. Candidiasis obedo gi wacha ni discharge momakore chal mala chak mamala momakore. Mano iluongo ni candidiasis and very common. To ok ni ng'atno ema miyego. En go e dende. Oh, en ma en go e dende? Yeah. To ka otimo sex maybe o flare up obedo mo. Now nitie ga kaka ichiedhe. Nitie ma resistant michiedho for a longer time. Ok en gima tek chiedho. Aparo maybe onego dhi osiptal omiye yath for some time obiro rumo. Candidiasis en very common. Seche moko be obede nikech immunity en low. Either ng'ato ok chiem maber or en gi some other sickness or gik moko kamago, en gi stress. Nitie gik mang'eny manyalo miyo immunity mar ng'ato dhi piny. Koro ka immunity ni piny be iyudo ni candida bedo common. To nenore ni sex no is a trigger, ena trigger, ok ni sex ema kele. It's already there, ena odwara trigger something to trigger it to chakore. So gima duong' en ni odhi mondo orang, omiye yath for the right period, the right medicine, obiro kuo. Ok en gima tek chiedho. To kaka wacho ni osebedo kode kuom thuolo malach, nikech wacho ni nitiere godo e dende kanyalo kelo ne chandruok moko, complications mamoko koso? In a very local problem, localized down there. Onge any other, ena discomfort gi gwonyruok no emokelo. Other than that, onge any other danger. But bera kothiedhe. Kothiedhe is good. Ne wang'iyo kata weche mag timo nonro matut kachiel kod weche mag thieth ka watieko chenro prof. So nitie tests mitimo just to rango gik mawacho go te. Nitie another thing be antibiotics mwatiyogo mang'eny gi. Seche moko ng'ato tiyo gi antibiotics very frequently. Ing'e ni bacteria mwawacho ni nie del gi. Ok ni giricho. Gibeyo. Nitie gima gikonyogo. So seche mitiyo gi antibiotics mang'eny, the bad bacteria grow to the normal ones bedo cleared gi antibiotics go. So antibiotics be onego watigo e yo madwarore. So mago duto warango ni could it be ni ng'ato osetiyo gi antibiotics mang'eny, maybe nitie yien motiyogo mamedo shida gi, maybe chiemo mochamo, diet ne is not good enough, mamiyo nitie gik makichamo ma wawacho kato miyo igolo harufu ang'o, maybe hygiene ok ni kare. So depending on cause mwayudo, then we design treatment. To treatment sometimes ena gima waluongo ni self-care. Self-care is so important. Self-care. Kakirito dendi wuon. Joma chuo nego her dendgi. Ng'e ni wamama ohero dendgi. Gin gi very good self-care. But joma chuo tend to be giwere a bit. Giwere. Nikech seche miweri no tibro bedo kod tik moro harufu mok ber ahinya. Seche mibedo kod tik kata harufu mok ber ahinya idhi kelo chandruok e tudruok e kindi kod jaodi kata jahera ni ma nokel kokeot ma ok wadwar, nikech wadwar ni mondo mi ji obed mangima e yore mopogore opogore. Wach mo gik miweyo wagodo prof kod kuma inyalo yudie. Gik matindo gi nyalo miyo ngima bedo matek. Ng'ama ihero dum tik no nyalo miyo kata divorce timore. So wakaw gi seriously. Nitie kony mabetie, let's go for the help. Gin gik mayot manage, ena ni ka kwa follow gi up to wayudo shida. Ka wadwa manyi oko mar studio wayudi kanye? Anatiyo Amref University. Nitie clinic ka ng'ato dwa book appointment ginyalo go simu en 0746
028-088. Inyalo nuoyo kiye? 0746-028-088. Erokamano nya prof, ageno ni odiochieng' machielo ibodo gwachakwa goe mbaka wayud kaka wakonyo oganda. Erokamano. Ne daktari marwa Professor Osur, erokamano mathoth ne jowa mochung' ne weche mag picha taya kachiel kod duol man kod studio ka, erokamano mang'eny. Ne director na Lindsay, erokamano mathoth kachiel kod producer na Perpetua Okoth Nyameja, erokamano mathoth. Ne jahera mar chenro ni Professor Osur wacho ni gik matindo tindo gi nyalo kelo chandruok mang'eny, mabende nyalo kelo kata pogruok e ot kata e dala kata e family. Gik matindo tindo gi mwanyalo timo watim mondo wabed kod ngima makare nikech ngima en mwandu. Ani luonga ni Ruth Otieno, oriti masani.